jopinyo mondo ng'e niya, nitiere gimomiyo jood bura defend process ni mondo gidwaro ni odhi gi Ethics and Anti-Corruption Commission ni jatend piny owacho komiye luor. It's not about trust ka. Ni mana kaka e oda, adwa nego yieyo, to ji ong'e ni an gi mtego, to kadwa tiyo gi mtego, adwa tiyo gi rat and rat. Wamiuru Ruto, mano e gima temo kwayo jothurwa, mondo wakony pinywa. Kosaneno ni my way to go, because an bende ang'eyo kata e chunya kama ntiere, kata ok anyal prove, Ruto have been using wabunge mar kalo chikene moko kaka odwaro. Koro kwayo mara, kene moneno piny odogo ne niya, ok wadhi kama kare. Adwa tiyo gi method machielo mar duoko corruption e od bura. Wamiuru jatend piny owacho thuolo no. Ok support Ruto kata kirango platform maga from the beginning. To en kwayo mara nikech oneno ka piny ok dhi kama kare. Emomiyo amua kamano. Kiwinjo kata governors mang'eny complain across the nation. Nitiere pesa moko ma gidwaro to ok nyakalo. Wabunge delay ni nyaka fuel the committee mondo process no odhi through. Koro committee mag finance mantiere god bura kagi makalo pend chike moko matindo kata pesa moko finance things madhi e devolve government. Gidelay nyaka gibed bribed. To jatend piny owacho neno nano. Ok wadhi kama kare. Mane kwayo mara, wamiuru president thuolo, joma ringo weche gi katere parliament, magi jomoluoro ni gino ironi omako gi. Emomiyo gitero gi didino e court mondo kik process no omi ngufu mar timo owalo weche gi. Machielo solution en mara kama kijana. Naneno ni ng'amusa bede corrupt department like over 40 years mar golo chiemo mochamo musa bedo kanyi puthe mong'wedo tek. Koro system ni magi to mana weche mana mar gai. Nakwano vijana okaw kuro gogoko, we change the system, and this system will make some laws in the parliament mar deal away with the corruption. Nikech wabunge ka, they have power. And that's the reason they make Ruto to fear that he must do the way they want. Koro kwa mayo gi od bura power mar corruption jomigol kanyo. Gik machalo kamage konyal bedo. Pero como na Florence para